Kenya ka waonge investigation. Ngesa mang'ato wacho ni ng'ane jakuong'ato tie kuon. Maso ni gine gima gikwalo. Koro gitemo mana wacho wach ni mondo kik ji tim investigations. Nikech ka nitie joma okwalo pesa mar public, pesa mar sirkal, pesa mar NHIF, to onego bed ni gin e jela. To kaponi ok oketgi e jela, nyiso ni joma nie ofisego gin joma incompetent. Nyiso ni jogi te ok gima timo. Mano ndalo moko mane minister manowuok cha kane owacho ni ati ni wago wach sa nikech dekche kwalo pesa gi jo NHIF kwalo pesa. Mane mbaga mapod to nwapenji gimoro achiel. Ere document mosebedo go modhi go e court mowacho ni jogi kwalo. Iyudo ka onge. To koro ne propaganda mane giketo. To koro sani ji neno adier mantiere ni SHA okony. Gin dakteche ok nyalo bedo ni ofuwo te mawacho ni koro SHA ok thithi. To wege hospital be ok nyalo wacho complain to gima timore. Osiptende midhiyegi level 5, level 6 ma ji dokogi. Dok nyalo bedo ni wiji teri jote ma jo ministers gi jo ker gi jo madongo gi ema wigi ler monge gima timore. Magi matimore adier ma kidhi hospital neno. Koro nyiso ni wach mar SHA onego bed ni ng'eyo. No wacho kawuono, wacho ni mondo universal healthcare ma iwacho ni otimre. Magi manyaka ng'i ni mar jotich ing'ado pesa mang'eny kabisa. Pesa osemedore. To jotich mar sirkal ing'ado pesa mang'eny to pesa gi moro mar medical allowance cha bomedie. Koro ichulo pesa madhi kar $30,000 e dwe to madhi $100,000 higa. To ka ng'ato tuo, nyathini tuo, ka jaodi tuo, ka jogi tuo, kituo, tichaki uso mana gimo matin main goche, uso lo, ichaki itimo fund drive mondo ok yud thieth. Ok en gima ber. Wang'e ne gini yo matut. Nikech ing'e ni samoro nyalo bedo gi mtoka maber to jariembo e marach. SHA ni ober, joma riembe maricho